Machiegni nyakoromogi mar yudo weche manyien adimba. Nyinga en George Bati. Commissioner mar IEBC Francis Wanderi ma en achiel kuom commissioners ang'wen mane obalo gi jakom margi Wafula Chebukati ewi duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya ogwe tao motelo ne aput manono gi chako tich ayanga odiechieng' makiny. E oboke mare mar gwe tao, Wanderi owacho ni kinde chamo mwa mare mar apisi ne okwong'ore mar rito kendo tiyo kaluwore kod chike, kendo ni mano e gima ne otimo e kinde mane oneno ka lendo mar duoko mar ombulu jatend piny Kenya ne dhi ataro. Okoni ong'ado mar gwe tao kaluwore kod weche mag achaya ma ichego ma osekelo wich kuot nyaka ne familia mare. Oluwo ni ok ogwe tao nikech en gi ketho, to nikech ohero Kenya, kendo doher neno ka jo Kenya obiro yudo duoko makare mag ombulu. E oboke no bende okoni en gi geno ni chike ma pacho ka biro rito jo Kenya, kendo piny owacho biro chuogo duol ma ochung' ne ratiro kod adiera. Wanderi koro kelo kwan commissioners ma osegwe tao chopo 3 bang' Justus Nyang'aya kod Juliana Cherera yande gwe tao ka Irene Masit oseyango ni udhi chopo e nyim aput manyocha ne ochuogi tim nonro ne commissioners ang'wen go.